Kawasia Nyakorom Gajwang wadhie Umarokak wang'e wechego motudre kod arita e gwengego. Obila adek makicha owito ngimagi e kinde rakruok gi jokuo jamni mane temo yombogi gi diek 200 e gweng' ma Morijo, Samburu gi Kodira, Manyoro. Kaka George Batileronwa, jogweng' koro dwaro mondo duoknegi bunde mondo giritre kigin ka gikone obila manotir mondo mi oked kod jomaundu tich otamo. E gweng' ma Morijo e kaunti ma Samburu, e kinde ma ogendini e gwenge mamoko nyiso mor ka gidhialo nyasi mar Pasaka, oganda maka to chunygi lit bang' jokuo jamni nego ji adek. Ji adek ma gin obila makicha manyorakore kod arifego ma bende nyotemo yombo kod jamni, rakruok manyokao maloyo seche 4. Hivi kwamba watu wengine wanasherekea leo Easter na sisi tunasherekea maiti. Tumepoteza watu wengi tangu operation tangazwe. Na sijui ni kama operation imekuwa operation na kuja kutangaza maiti katika inji ya Samburu na vitongoji vyake. Jodak ma Samburu mane kode chwang dwaro mondo jolweny kod obila manoter kono gol ka gikoni onge gima gikonyogo jopiny. Kanyaka nitergi kono jokuo jamni pod dhi nyime gi nego jopiny. Afadhali serikali ya operation iende, jeshi iende, askari wote warudi. Ili tujulinde, maana hata mbele kabla hawajakuja hatukuwa na kifo kama hii. Hatukuwa tunakufa kila siku. Mali yetu imeenda, sasa watu ni kuhangaika. Naomba tu serikali aondoke, atupatie silaha, atuache tujitetee. Kwa sababu sasa ni kila atulali, watoto wamehangaika, kina mama wamehangaika, wazee wamehangaika. E kinde magento gikoni ne giwinjo chik mar piny owacho makumo wuotho seche mag otieno, jokuo jamni pod monjogi kendo koro gidwaro mondo sirikal oduoknegi bunde mane okaw kuomgi mondo girakrego kod jomaundugo kigin. Nafaa tu turudishiwe ile silaha, wacha sisi wenyewe tujitetee, kwa sababu sasa mambo inakuwa ngumu hapa. Atuoni ile operation inasemekana iko hapa, watu ni kuingiza saa 11 wa manyumba na ifuatwa na adui. Sasa sisi nataka serikali atuangalie wala aturudishie bunduki kama mbeleni, tujitetee. Hawa natoa bunduki wapi? Akuwa watu usiku na mchana. E kinde ni mandalo medo ng'adore nyaka ne piny owacho gol singo ne jopiny manyandwat mar Umarokak ni arita margi biro bedo makare, kendo golo siem mager ne jokuo jamni ni ne gidhi moto e badgi e lwet jolweny kod obila. Jopiny pok oneno lemo ka koro genogi mar yudo arita makare medo mana duono, kendo koro jopiny ma Samburu dwaro mondo duoknegi bunde mondo giritrego kigin. Penjo en ni en karang'o ma piny owacho biro kawo e ting' kendo chiwo arita ne jopiny kod mwandugi kaka ne gisingo. George Bati, Ramogi TV.